Nyakorongo jonka moro moro mintiere chenro en mar mbako romo sadek osekadho dakika 9 osekadho tok sadek mar okinyi machiegni chenro mar mbako romo mantiere ka mar tai chakre sani nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Mbako romo Nyakorongo jwang chako gi chal mar fwambo bang'e weche mopogore opogore mabende waikoni duto te mabende biro bedo kiyudo e weche mag manyien. Bang' mano Nyakorongo jwang abiro bedo katai e twak okinyi makawuono. Moko kuom weche mwaluwo Nyakorongo jwang, achiel kuomgi en romo mago mag jood bura mabende dhi nyime e kaunti mano ma Nakuru. Romo kamano timore gwenge mago mag Naivasha e magawa moro Nyakorongo jwang. Odiochieng' manyoro romo makamano no yaw kod speaker mano mar od bura mar National Assembly mano Moses Wetangula, kama bende nolose romo mago mabende dhi nyime Nyakorongo jwang. Ka nyaka sani en romo mabende gilose kotenore kod weche mag telo, kaka inyalo ng'i weche mag somo, weche mag thieth e kind achiedh nade mamoko mabende piny Kenya osebedo kakadhe. Pani romo kama Nyakorongo jwang gibedo godo motelo ne yawo National Assembly mano od bura maduong' ma pachoka mabende ibiro bed ka iyawo yanga kendo e higane chakre ne gidhi e yue Nyakorongo jwang. Ibiro bed kiyawe chieng' tarik 10 dwe mar 2 higa mar 2026. Jofwambo magwa nitiere gwenge mag Naivasha gibiro bedo ka giluonwa gigo ma bende ibiro bed ka itwakie e romo mar jood bura odiochieng' makawuono. Kopogore gi Nyakorongo jwang bende nitiere romo moro ma bende obaga kod apis mano mar jomin wach e pachoka mano jomin buche kata Director of Public Prosecutions odiochieng' makawuono ka bende gibiro bedo ka giyango kaka inyalo dadho nyithindo e okenge mowinjore nikech nitiere ng'ur mopogore opogore mabende osebedo ahinya ne nyithindo mabende osebedo ka mlaki chwal e doho. Okenge mabende kaka itimo negi kaka idayo dhogi Nyakorongo jwang, kaka ikawo pachgi ok osebed ka itimo e yo makare. Odiochieng' makawuono gibiro bedo ka giyango kaka nego bed ni idayo dho nyithindo e yo makare ahinya ahinya ne ute fwambo Nyakorongo jwang mabende osebedo karamna ka dayo dho nyithindo makamagi. Bende par ni apis mano mar jamin wach maduong' e pachoka Nyakorongo jwang otudre kod riwruoge mamoko mago mag okinde mong'ere kaka Lawyers Without Borders mar neno ni okang' makama oket e tim. Koro mano duto te wabiro bedo kwaluwo odiochieng' makawuono. Giweche motenore kod siasa odiochieng' makawuono bende duond bura mong'ere kaka Democratic Party of Kenya bedo bago romo magalamoro mabende kelo jokanyo magi kanyakla mabende gi dho ngere iluongo kaka NDC Nyakorongo jwang. Gibago romo makama e kar jota mano mong'ere kaka Ufungamano House mabende nitiere buore Nairobi. Par ni duond bura mano mar DP jatende emineno ka Justin Muturi mane en Attorney General e pachoka. Koro odiochieng' makawuono bende wabiro bedo kwa winjo ni romo mar jokanyo mar duond burane gin ang'o mabende gibiro bedo ka gitwake ahinya ahinya kindegi mabende siasa osechako mako mach e kor gwenge mopogore opogore pachoka motelo ne yiero mano mar higa mar 2027. Romo mar Nyakorongo jwang chako ka ono romo kanyo saa 4:30 mano mar okinyi. Jofwambo magwa biro bedo ka dhi kanyo romo kamano kochako wabiro bedo kwa winjo ni en ang'o mabende dhi nyime. Kopogore gi mano bende odiochieng' makawuono nitiere weche mopogore opogore mabende timore buore Nairobi. Bende riwruok mago mag clinical officers bende odiochieng' makawuono obago ng'anyo ka bende seyo pod dhi ne piny owacho kanyakla kod migawo mochung' weche mag thieth kaluwore kaka ok gisebedo ka girango okenge magi kaka gisebedo ka gicholo tije mage. Odiochieng' makawuono bende giluongo ng'anyo Nyakorongo jwang, ng'anyo mamuol mabende gibiro bedo ka gitimo chakre saa 4:30 mano mar okinyi mar odiochieng' makawuono. To par ni ka ng'anyo makamano chako gibiro bedo ka gichokore e kariengo nyamburko mong'ere kaka Green Park Terminus mabende nitiere Nairobi. Bang' mano gibiro bedo ka giwuotho ka giwuok e kariengo nyamburko makamano ka gidhi e log tich mano mar migawo mochung' ne weche mag thieth e pachoka. Kama bang'e gibiro bedo ka gichiwo petition kata mana ywak mar nyim od bura maduong' ma pachoka. Bende giwacho kanyo ni bende gibiro bedo ka gilimo Council of Governors mano riwruok mago mag governors e pachoka mar mondo mi gichwal ne gi ywak mabende gintiere godo. Jofwambo magwa Nyakorongo jwang mag thieth bende biro bedo ka luonwa chal mar wach makamano. Kopogore gi mano romo machielo mabende timore buore Nairobi ka en ywak
mago mag weg matatu kokadho e bwo riwruok margi mong'ere kaka Matatu Owners Association. Odiochieng' ma kawuono bende gichano loso kod jofwambo kaluwore koda ywak ma bende gintiere godo. To ywak margi Nyakwar Gajwang' en seyo mago mag jopiny ma bende osebedo ka wang'o nyamburko mago mag matatu e kinde ma bende samoro nitiere achiedh nade ma bende otucho kar miya achiedh nade ma kamago kata ng'ur ochwal e doho to gikawo okang' mago mag wang'o matatu. To en adiera makende nikech kin thuolo mosekadho obed Nairobi ka obed kuonde mamoko wasebedo kwaneno ka matatu iwang'o. Midiochieng' kawuono en twak makende ma bende gibago mar loso kotenre kod achiedh nade ma bende gisebedo ka gikadho chutho e sekta mano mar ting'o jowuoth kachiel koda weche motenre kod nok mano mar arita ne jogi. Gibago twak ma kama Nyakwar Gajwang' ka onoromo kanyo saa 3:30 mano mar okinyi ma kawuono gibiro bedo ka giromo bomb blast kin bura Nairobi ka ing'eyo kama bende Memorial Park kata bomb blast kama bende notimore kanyo ema bende gibiro bedo ka gichokore okinyi ma kawuono. Kopogore gi mano, weche matimore e kor gwenge mopogore opogore adhi e kaunti mano ma Kisumo. E kaunti ma Kisumo jofwambo mago bende luonwa weche mopogore opogore. Achiel kuom gi Nyakwar Gajwang' en achich moro ma bende iseyo kod nek ma bende notimore chieng' Sabato. Iwacho ni chieng' Sabato mokadho nitiere achich moro ma jahiga 48 Nyakwar Gajwang' ma bende nochuo nyawadgi koda pala mane roundabout mano ma Kondele. To gimomiyo nochuoye pala Nyakwar Gajwang' en gwandruok ma bende nowuok tok jal ma bende koro nochuo kod palane notuomo probox mano mar achijni. Bang'e nowuok e probox ne achich baka mong'ere kaka Wycliffe Kipsari nowuok e probox ne ma odhi ochuoyo jago ma bende notuomo probox ne. Bang'e otomo ng'wech oweyo jago no gi kanyo ma nyaka sani noyang kanyo ni osetho. Achijno osebed ka imanyo noyude kopondo e kaunti mano ma Vihiga. Nonro ma bende notim kanyo kod okwach kich ma nyaka sani osemake kendo irito chwale e nyim doho maduong' ma pachoka e nyim doho mar mondo mi oduok penjo kaluwore kod seyo mano mar nek ma bende odonjne godo. Nyaka sani en wach ma bende waluwo. Masira ma kamano notimore roundabout mano ma Kondele e kaunti mano ma Kisumo. Kwok e kaunti ma Kisumo Nyakwar Gajwang' e kaunti mano ma Siaya bedo odiochieng' ma kawuono jafwambo wadwa Steve Biko luonwa wach ma bende osebedo katimore e kaunti ma Siaya ahinya to e gweng' mong'ere kaka Odhuro mantiere sub kaunti mano ma Usigu. Giywak kaluwore kod monj mar nyanga kinde ka kinde. Ka bende masira ma bende otimore machiegni ni en jago mantiere kod higni 25 ma bende nanyang'o monjo ma nyaka sani ndache pod imanyo. Omiyo jodak ma Udhuro osebedo ka goyo tach mane aora Mayala mar neno kapo nono ni ringre jal makama ibro bed ka iyudo. Nyaka sani en ywak ma bende gichwalo mar mondo mi konygi nikech nyang' osebedo ka monjo gi kinde ka kinde nek mopogore opogore ma bende osebedo ka timore. Gi sani Nyakwar Gajwang' chenro mar manyo ringre jago no ma bende nyang' nokawo kata nonego modhi godo bende pod dhi nyime nyaka gi sani. Yena mar mon nyati gi kaunti mano ma Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay Nyakwar Gajwang' wantiere gi jafwambo marwa Ali Abich. Odiochieng' ma kawuono obro bedo kol ng'ionwa yepo mano mar kambi mar ji giwegi mong'ere kaka Galantine Care Sanitary ma bende odiochieng' ma kawuono bro bedo ka yango taulo mag ria. To odiochieng' ma kawuono ka giyango taulo mag ria e kambi mar gi Nyakwar Gajwang'. En kambi maloso taulo mag ria ma bende noger e gwenge mag Mbita e kaunti mano ma Homa Bay. Wendo modhialo odiochieng' ma kawuono e nyasi ma kamano en gavana e kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga ma bende ang'eni biro bedo ka twak ahinya nyaka luwore kod achiedh nade ma bende nyithindo manyiri osebedo ka yudo e kinde ma bende gidhi e dwe. Koro duto te Nyakwar Gajwang' mago gin moko kuom weche ma bende waluwo ni odiochieng' ma kawuono. We amake gi kanyo ma bende wanotimore kwa dhi nyime kod mbaka romo wabro bedo kwa kawa achiel kachiel. Makwano timore e kinde go ibro bedo kiyude weche mago manyien mago mag migago ang'ich welo kanyakla kod oimore. Gisani hiena mar mon miaka yu matin aduo kod twak e chenro mar mbaka romo. Kik dhi mabora. Elimu ni urithi
urithi mkubwa zaidi kwa kila mtoto. Ndiyo maana mbunge wa Kiharu, Ndindi Nyoro, alianzisha mpango wa Kiharu Masomo Bora. Ndio kila mwanafunzi wa day school apate nafasi ya kusoma elimu bora kwa gharama nafuu. Shilingi 500 tu kwa muhula. 500 shillings. Pamoja na chakula cha mchana kila siku. Na pia unawekeza katika madarasa, maabara na vitabu vya masomo. Tujenge msingi bora na elimu. Kiharu Masomo Bora na Ndindi Nyoro. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber mi ol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Jadolo en ang'o marach? En ang'o momiyo unuchung' kuweyo chiemo kanyo? Nitie richo moro amora mwatimo? Ineno chiemo ni okete otungu sumu. Ere kaka motimre? Mama, bobedo maber ka wan wamiye kuom richo ni. To anaparo ni kum mawadhi miye ber mana ka wuok kuomi. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pure. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puothe no. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka muponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, sa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Ticha beach kocha kore sangweno tieno nyaka sauchi. Lakini ni mixes maliet kabisa magluo rumba, luo benga kachil kora jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM. Kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ni ka wadokocha. Nyaka wang' joy mari mar Ramogi TV. Lungani ya boy handsome Mandawea Roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokolo instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya Gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima.
Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Tich ang'wen ka tich ang'wen wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasomo e polytechnic, nena najua kali tu kaka kora timeni. Pok opogore keto lere wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai ineno to ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kick by. Nyakorongo jonka moro mintiere dakika house kadho 25 tok saa 3 mar okinyi machiegni gi sani wadhi nyime kod twak e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono twak mabende odoro bedo godo otendre kod siro sombo jopuonjre tekidi thuolo mosekalo Nyakorongo Juang diyieri koda ni ok osebedo mayot ne jonyuol kanyakla kod jopuonjre kanyaka sani wang'eni somo mano mar grade 10 osebedo bede kadhi nyime e kor gwenge mopogore somo makende mabende nochake jumani bang' jopuonjre donje skunde mopogore ywak to pod ntiere Nyakorongo Juang kaluwore koda moko kuom jopuonjre mabende pok oriwore koda sikunde mabende noluongagie ka bende nyaka sani wang'eni piny owacho osebedo kadhiro dwaro mar mondo mi japuonjre ka japuonjre odonje sikul to bende mano kaka adier mar gwenge ntiere bende dibed ni nyithindo te osedhi sikul chife mago ruodhi bende no meeting mar neno ni dala ka dala ma samoro nyathino time penj mano mar KJSEA oneni gidhi e sikul kata bende gintiere koda uniform kata oyo odiochieng' ma kawuono en twak mar bende wadwaro bedo godo e yo makende Nyakorongo Juang ka bende par ni ntiere bende omenda ma bende isiroga godo sombo jopuonjre Nyakorongo Juang mago mag scholarships kanyakla kod mago mag bursaries ma bende ojachiw to bende omenda makamagi ema ipenje kinde ma bende koro thoth nyithindo nomoko bende tiyo kodgi e yo makara ng'eni kwa dhi nyime koda twak mar Nyakorongo Juang wadhi bende kwaneno kata mna sigana mamoko ma bende nwatimo kotenre kod skunde kidienje ahinya mag sifo manyaka sani pod geno jopuonjre mar mondo mi odonje kata kamano okinyi ma kawuono dhi bedo gi welo ariyo achiel kuom gi mosechopo antiere ka gi Chris Owala to Chris Owala orwako gudu mathoth odiochieng' ma kawuono chopo ka kaka jakanyo mano mar Elimu Bora Working Group. Owala hamuso ni misagi no maro nchiyo makare erokamano ichieo nade achieo maber erokamano aja kanyo mar Elimu Bora Working Group to Elimu Bora Working Group en migepe mopogore atiyo migao miluongo Community Initiative Action Group Kenya to wa kinde ka kinde wasotimo nonro wach somo meg nyithindo kwarango kaka pes chal warango kaka telo chal skunde warango kaka wach transition chal wuok grade machielo kadhi grade machielo koro gigi duto wasoyudo to yudo ka nitie chandruok kinde ka kinde miyudo kata mana kirango wach mbalariany wach fee michulo ma model mochokel manyien kaka Elimu Bora nwadhi kot odo mondo gini orange matut nikech no omiyo nyithindo moko ma ai familia ma ongego weyo somo nikech kaka sema oketi grade moro nikech familia ni or ituoni pesa moro nikech familia ni to in sewokin ng'ato kaka individual to koro wach somo kama nitie ni ido ka pile ka pile wawacho no Ministry of Education nigi pesa mang'eny to kidonyo pesa ni matut biyudo kaka modhiye tiboyudo no pesni ok okony kuonde mang'eny to kendo kaka donjo skul to kuonde moko wuok koro samwa nitie ni ma sani ji oketo teko mang'eny i grade 10 but saron kiruo gi rango grade 7 nitie tab malich kech grade 7 ka yudo ka nyathini sem skul achiel motime grade 6 to odwa dhi grade 7 enche ni skul no tidwa no kel desk kendo idwa no chiw admission fee kendo magi omenda mabalang'
magi omenda ma koro tamo nyathi dhi mbele gi somo. Koro kancha in gi nwang'o matin. So nyathini ni ok bi dhi mbele gi somo nikech oket barriers mang'eny. To barriers gi iketo gi yore mang'eny nikech semoko ikete ichulo tuition, ichulo bus e school, moko ichulo admission school fee. Koro gidonjo girido no somo pod oken kaka katiba wacho. Katiba wacho ni 2010 education en atiro ma nyathi ma Kenya. Ma nyathi no this school ondo somo konyalo somo. Basic education ma chakre ECD nyaka form 4. Tido kata ECD ka mane lwet counties. Tido ka nyathi simo kido no chul kidis county ok chul japuonj ma ECD. Koro janyuol ema bachulo ECD. Tido ka ECD ng'eng'ne en development ma nyathi nyiso no nyathi no go tu gido ka kundi tugo be onge. Koro somo maber ma nyathi kaka piny ok pok wayudo kaka jo Kenya nikech pes market education ng'engi bende ton mang'eny oko. Chal ndo mo iolo pi to sende ne kocho tuch. Koro gigi ok kony. To kony nikech sirkal pok oketo mjingo makare kaka dware nikech nje wadogo rango wach schools mege secondary school kwa chako rango Auditor General report. Auditor General report nwang'o ido pesa mantie school kolot kutigi maber to nyithindo nyalo somo e man kare. Nikech ido ka jomotelo ni school kanyo giloko hala gi nyithindo. Pesa mang'eny dhi fukegi molo pesa madhi itich. Ido ka japuonj semo kene men o supply en owuon. En mo supply himself or herself. To koro oketo bei mamalo ma supply. Koro ka pesa obiro to kuongo chulre mokuongo. Koro gik moro motim school chung. Mara yudo ka koro gigo emene watemo rango kacha saron no. Kaber onengo gik moko ka NGCDF obe disbanded, affirmative action fund obe disbanded. Pes duto oteri school manyathi kodonjo school tisomo maonge. To mago duto te hang'ino walo bro bedo kwa lose kwa dhi nyime kod atwa kama to kata kamano wach mabende wacho ngima hinya kotenre kod dwaro mago mag skunde mamoko mabende osebed ka iseyo nigi loko ohala to gichulore omonde. Aparo ni en dwaro mabende koro nodine negi koso hakiaka kinene hekine mabende koro jatend piny Kenya nochiwo siem mar mondo nyithindo duto te odonje sikul bed gi uniform ionge godo nikech wang'e nitie skunde ma uso buge ma uso uniform sekini mwandu mamoko. Saron ido ka en political statement. Kich ka jatelo ma piny owacho statement no. To ido ka put kama wuoyo kodini. Ncha nyathi janyuol maro dhi school mon Kondele primary school. Kodhi school no ido ka nyathi ne ncha somo grade 6. Odo dhi grade 7. Echen ichulo desk manyien. To kibiro desk ni nyiewo desk tiduoki go dala. Idwaro pesa. Koro ido ka jatend piny wacho kama to implementation opogre. Nikech ido ka joma skunde mi kawe pesa ng'engi gin gi tudruok ka TSC all through. Joma protect gi. Kech pesa ne ok giyud kendgi. Pesa ne gipogo jo TSC gipogo jo ministry nikech each sector nitie giluon CSO this support at lower level. Nitie quality assurance, nitie sub county director of education, nitie county director of education. Ana won ason timandike mang'eny na offices gi. Kata mana duoko ka giduoki kinde mang'eny. Koro iduogi irido no dire mone waluo ling'any ma pesa moro. Mano okeli school moro bondo chon higni par mokalo. Higni 15 to ido ka pesa nodonjo ni gero class. To class ne kogere. Tido ka je chame nyaka Njogo House. Koro kilao ng'ani to ng'ani bedo transfer. Ka koro itemo luwe tido ka daka mangi usebedo transfer to another school. Koro ng'ise no the government nyalo miwa political statement maloka. No gima kam kech kete yido sani Sharon yido no president wacho ber no uniform okunego bed gima tamo nyathi donjo school. To uniform ni pod school kito mijingo nyaki nyie mani duka macha okena ni ne uniform mara nti duka nyaki nyie ma koki nyiewe duka no to nyathi ni kidonjo school nikech samiso nyiewe joma supply wacho no
japuonj ken skul idwaro uniform, idwaro sweta, idwaro blouse, idwaro skirt, ido ka japuonj maduong' wacho ne en skirt gi blouse mano mare profit moke obro bedo ko yudo poko mo koro socks cha en ma kata deputy tai koro jomoko jopuonj nyalo pogre jopuonj mag skul koro ikete duto te ng'ato ngo share koro ji duto protect wachno koro miyo nyathi ma aonge go kichon an Sharon wan somo go uniform achiel kadi primary kadi secondary school iyudo kin uniform achiel mag iluoke timoyo gotieno kinyi rwake to this school because intention ni mondo this school to koro uniform kadi primary school uniform tami donjo i class ka uniform tami donjo i class nikech nuango maja janyuolni kata dani ne piny nyiso no school no ibro weyo sami se we school to ibro timang ibro ng'at ma timbe ne richo odibe goro gike miyo yudo ka rowere masani ng'engi oko onge values mag society oko protect gi to ka somo ni adu keti gine motegno arita makare mondo arit somo maber ma gimo wacho imatimo nikech kira Sharon niketa kirango fee structure mag school somo weni ido ka school ministry wacho no fee structure mar oromo weda alo 53,000 alo prabich kadek mar national school tibedo national school mani ni aerobika makbor gi state house men 500 meters from state house chajo alo praboro me chuny Nairobi to state out pronounce kacha to the next door chajo alo praboro manyiso ni ilose gi malo to ground to wecho pogore gimi wacho political statement gima timbre ki jogi bongen jogi bro wewe manyaka sani wacho ni mane gima timore kata ground kalure dibene nonro musetimbo ka limu bora koso just soro we kodini kata ka ami structure meg skunde moko kirango kata nyango gine Kapsabet boys bidi rango ntie school wido ka nyathi yudo basari county wacho no mi scholarship mi kata 53,000 no kit barua birogo to school dwara additional 30,000 to nyathini koro janyuol cha dugo wacho no oyo anater na edo basari scholarship na paro nyathina di somo alo pradek midwaro kumani koro akian kecho kanyalo yude kora heri nyathina we school cha oduogi day manyalo chulo 15 ina year kech okanyala afford kacha to scholarship to me to joka koro medo pesa moriwi koro bedo families ma onge nueng mber kamwadhi yeni somb gi dhi rochre tingeno wala bende makile kata mne penjo nikech jatend migo mochung' weche mag somo kinde ma bende ni chiwo kata mna duoko mano mar penjo mar KCSE Migo Sogamba nowacho ni sikunde e okang' mokwongo wang'ne sikunde noyudo capitation mo omenda ma bende piny owacho siro godo somo jopuonjre ahinya sikunde mag piny owacho ne giyudo capitation mano mar siling bilion 44.2 ne jopuonjre to bende nitiere dwaro mar medo kwana tamal ma bende jopuonjre biro bedo ka yudo e iko menda manyien ma bende koro dhi donje mano iko menda mar 2026 nikech sani japuonjre ka japuonjre higa yudo 1,420 dwaro nitiere mar mondo mi mede nyaka siling 2,300 makoro kata mna capitation ni janyuol pod winjo mana ting matek Jays no Sharon kidogi rango nonro ni maber kit gima timore skunde wa onge nono maber kitiyo pesa is a windfall en pesa ma imi itiyo kidwaro government poko keto nonro motego nika pesa mi titiyo go nadi ma accountability gima chando wa education sector en mibadhi ochuoka chien mibadhi mochuoyo then kit yido kama kuongo the board moketi in place ngeng the board members kia tijigi mar ariyo gin the board members man kanyo dwa chiemo kuom school kiyudo ka ko board members moko so bed school higni piero to chik wacho no board member ok nyal bedo mokalo higni 6 to yudo ng'ani oso bedo PTA member chair ma school kuom higni 30 samoro kata school achiel school achiel higni 30 en jakoma board higni 15 school achiel to ministry every year itimoga returns. Does it mean ministry of follow gigi? Does it mean ministry policy magiwacho? Today, Sharon, odongwa bed county education board.
to onego wabed gi National Education Board, onego wabed gi Sub County Education Board. Today kaka wuoyo kodi ka, National Education Board onge. Nothiche oko. Onge. Kaka nobedo disbanded when Matiang'i was in power, nyaka sani pok obedo constituted. Koro when the ministry oketo gap mang'eny in the somo, kirango today iwacho no Kenya National Audit Office onego tim audit no schools duto institution te mayudo pes sirkal. So wuoyo kodi ni the Kenya National Audit Office onge capacity manyalo timo audit schools duto ma Kenya. What does it tell you? It tells you, and some one audit schools audit. So the point because of timo gine all the year, giso timo expenditure, to tear of envelope called books of account ka internal auditor. Koso kete envelope tikete pesa, keto books ni to gilosi ni na books to giduoko ni. Because and reporting no could be discussed effectively in the board. Okay, audit mabedo management letter. Tiparo ni kaka jakanyo mar Redeem Bora nang'o miyo ni National Education Board samoro pok okete nikech chakra na Matiang'i bede migawo mochung' ne weche mag somo. Gini modhuro mosekalo. Gini modhuro. Ingen sama onge political will, ingen sama government ok dwa structure mar yeyo. Nikech kiwacho quality assurance department mokwongo no bed gi budget ne. Nikech en morango quality kaka quality the school to bedo submerged under the Department of Sub-County Director of Education. Kore yudo ng'eng'ne in yonge control ke choro ben sama nitie dir mano atimo nonro Sharon kawa di skunde moko Nyanza kucha no atimo kod UNESCO kod other agencies no visit school idoka school moro poko bedo visited higni 18 ogja kulta Sharon poko nyano school koro gik matime maricho gidhi ne mbele nikech onge ng'ama nyalo make sure ni oktimore koro gini machando gimiluongo ni school governance is a problem. Mibadhi mawang teko is a problem. Then sirkal bende ong'eyo maber no ok gikel ga pesa school at the right time. Koro giwe jogi mloko hala. Joma bende politicians jopuonjgi jogo coach gi motegno. Koro ka gidwa anything on jogi bed accountable. Koro tabu mantie gin tabu kidienje mopogore. But our paro sirkal ni kodwa bedo committed gi Kenyan child. Tadi girange wach somoni motegno, girange ka pesa this school, girange ka pesa nitiyogo mondo nyathi Kenya okonyre and somo man Kenya. Because today ng'ama onge pesa nyathi ne dhi school. And CBC gimodhi bedo malich Sharon and CBC in a heavy resource demand. Ola pesa modhuro kata kinja nyoli so nyathi duogon print na gini nyiew nama so sami okichiwo pesa the right time aidwa nyathi mo gwengwa Alego kacha Papolengo school mapoko neno ga buret kata pipet where the team STEM Imalomba primary school kitu konya the alliance mundu ongeta so inequality the bedo widen kitu the other people the bedo condemn kitu kidi mangu cost my uniform in a Lufra Beach, go mattress give it in the school. Pokichulo school fee. Kere yogi gite. Niso ninga maonge go okidi kamoro. And that's why you are saying no education financing. Negwarang kaka pesa this school, nyakorang kaka pesa nitiyogo, nyakorang to outcome ma pesa nitianade. To bende mana kile kata mune penjo mabende hangeni bro bedo kiduoke kini mabende waro ko wendo machie lakini mabende koro ogamba na wacho ni no sichiko na capitation kapok nyithindo no yepo hangeni penjo mathoth ni penjo gi oganda ni to migawo mochung' weche mag somo na nyalo yango nade ni skul ne magi koro jopuonjre mabende gintiere godo samoro moko no dhi loko kata mna sikul koro ntie chal ka gima ntiere bugo makamana ken nene gi wang machal nade wala mana mapiyo kapok arako Hilary Sharon yelo ngaparo kacha school no loro ka sirkal ne komigi pesa. Sama government chiwo pesa moleo school. Ogamba wacho no mi pesa. Okinyal chiwo pesa kapok kao data manyithindo. Koro pesa mancho chiwo ni en manyithindo manene nitie school by the kahiga rumo. Go mone gin go. Masa moro bene no loko school, moko loko school, moko di kamo pogre number no pogre. But kagidwaro real time numbers. Again, today, one good technology.
manyalo capture biometric mega nyithindo in a week ma ok wabedo go ghost learners. So today indo ka nono noyudo no wan close to 50 mar nyithindo mane ghost mane onge school. To pesa ne kigo 50 of the ghost learners times alpha pesa michulo in secondary school michulo in primary school en pesa mang'eny. Koro ne giduogo yudo ne karibu bilion 1 higa ka higa malal into education. Wasogo nono ni wasochako timo yo mopogore opogore to yudo ka nitie kuonde moko information no nyalo yude mayot nikech en gimo odhi nyaka ka audit, en gimo odhi nyaka jogo ng'e ai joma timo gino ong'ere gi jodongo. Koro kitemo dhiro kidino en kidi ma pek zaidi, but ok wanyal surrender. But ministry to nyaka bed accountable, migosi Ogamba nyaka ng'is jo Kenya no, kaka itiyo gi pesa gi mar somo, nikech somo ma yudo pesa maduong' mogik, to pesa maduong' ni end up no pod jopuonj choko pesa moko mopogore makatimne school deke manado yudo ka parent chulo jopuonj karibu jopuonj 22 i school magi chulo from pesa ma jonyuol machoko. Koro kiduogo sem kirango yudo no ng'ama finance education maduong' ok en sirkal, en janyuol. Kiduogo rango deeply to magi penjo manego beni penjo momiyo ni wan ka odiochieng' ma kawuono mar mondo mi wanone nikech migawo mochung' weche mag somo bende manowacho ni siling bilion 1.1 nolal kaluwore koda jopuonje mago manyawawa 50,000. To kata mana odiochieng' ma kawuono bende king'iyo sekta mar thieth nyaka rom Gajwang' e Daily Nation okinyi ma kawuono bende thor wach mabe nagimiyo pek en siling bilion 11 mawachore kanyo ni ne okwal e okumba mano mar SHA kadhi ne ute thieth mopogore opogore. Nyaka rom Gajwang' kan go wala kende yiena mar mondo mi arwak Hilary Onyango dalo nyoche mag budget owuok e duolo mar Institute of Budget Advocacy and Research Consulting Limited. Onyango roki ni machiegni nyalo mna ko thuolo mar moso nyiko rom Gajwang' mapiyo piyo machiegni twak. Goyo kamano kuom thuolo ni ado wacho ni nyiko Ramogi ni kuom sani higa nyose chakre kendo gik moko dhi mbele. Bende adona donjo kama senior wala oketeno weche machal kod capitation nyaka wawinjre mokwongo ni capitation e school wachne otimang'o. Pesa mar capitation kokele school onego benyo konyo japuonj mondo puonj maber. To capitation ni en ochung'ne gik machal wachni chok, ochung'ne gik machal buge, ochung'ne gik ma facilitate japuonj mondo ochop singo monego beni time. Capitation ok ger class, capitation ok nyiew gik monego beni bede e school mang'eny, but onyalo timo repairs, onyalo timo gik machal kamano. Kase wache kamano tiyudo ka adier iwacho ni more than half of the capitation no or e skunde mopogore opogore. Koro half manyo or e skunde mopogore opogore ni nyi diwach nadi ni half ni odhi cover jo grade 10 skunde motieri gi mag secondar to nyopok gidonjo kuro. Estimate mane manyo jatend education otiyogo mondo ngene nyithindo marom kama mabro donjo e classes mantiere go. Mano point number 1. Point mar ariyo iwacho ni day schools mantie gin free or rather gin nono, but iyudo ka burden momi janyuol in terms of gik ma janyuol nyiewo kaka uniform, weche mag chiemo, weche moluwore kod ndiko jopuonje mag BOG machal kamano pod duogo ne janyuol. Koro iyudo ni mane momiyo ng'eny nyithindo mang'eny nyoko yudo thuolo mar donjo skunde ma ming'iyo gigo. So but ingeni somo en one of the human rights en gimoketi mahino maduong' ahinya e piny mangima nikech somo ni en gimo nyalo luongo ni investment maduong' ma ohinge mora mora minyalo kete. Returns mawuok e somo ohingo kata mana pesa ni moro minyalo keto kata mana e gedo or kata kete gimoro mantie momiyo ka piny mangima wach mar school kao portion maduong' ahinya mar budget mirange piny. Magama kagi kanyo mana matini nyisani gisani bende ber ni walose weche motenore kod somo nyaka rom Gajwang' to bende nyisani jatend migawo mochung' weche mag somo Ogamba loso gisani na nyisi kanyo motelo ni od bura maduong' ma National Assembly obago retreat margi e gwenge mag Naivasha. Winyo ndeka koloso gi jod bura gisani 130 1
130,556 learners sat the KJSEA in November 2025. And the placement of these learners, the results were released on the 11th of December 2025. On 14th of December 2025, we started the placement system. By 19th of December, placement was completed and results were released. But we allowed learners to review the places, the schools that they have been placed in, so that we could review that. So requests were received between 23rd and 29th of December 2025 for the first revision, when we received over 350,000 students requesting changes in various schools, and that was done. And then on this, we did not complete, we approved about 220,000, and we decided to offer another window from the 6th to the 9th of January, again, for that revision to be done. Because this being the very first time we were undertaking this, we said, let us give the students enough time to choose the schools that they would like to go to. Senior school dates were also adjusted because we are opening on the 12th, and we intended to have it, the deadline on the 16th of January 2026. But by the time we were doing on the 16th of January 2026, a good number had not reported to the schools that they had been placed. So we extended that date to 21st of January 2026. The next slide. Now, of the students that have been placed to date, and I'm coming to the figures, 52% of that number has been placed in the STEM pathway, 38% have been placed in the social sciences pathway, and the arts and sports stand at 10%. The placement figures per cluster in the schools, C1 have received 10%. Remember, C1 we have only 263 schools. C2 have 23%, C3 have 31%, and C4 have 36%. Ladies and gentlemen, as at the 22nd of January, that is, remember we're closing a placement or reporting on 21st. By the time we closed on that date, on the 21st, the following day on Thursday, we had 92% of all the learners reporting in schools. And because we have 100% transition policy in government, there were 8% that had not reported for one reason or another, including issues relating to school fees and uniforms. So what the president then did on that Thursday, pronounced himself and said that all learners need to be admitted without conditions as to whether they have school fees or uniforms. And that directive was followed by us as a ministry releasing guidelines on how that was to be done. And as at yesterday at noon, we had done 96% of the placements, with the intention to move to 100% by the end of this week. That slide there indicates the students that have reported to our schools across the country from the regions. You can see Central is at 97%, Coast is at 89%, Eastern is at 94%, Nairobi is at 95%, Northeastern is at 99%, Eastern is at 94%, Nyanza is at 96%, Rift Valley is at 97%, and Western is at 97%. We are at 95.6%, that's why I said by yesterday at noon, we are at 96%. We would be able to know that number. We normally take the data at noon every day. So we've done quite well, this being the first time that this transition is taking place. We have actually been able to move to 96%. We think that we might be able to move to 98%, maybe 99%. We might not be able to achieve 100% because there are students, for example, who do, or learners who have done these exams in prisons, and those ones, they don't transition to our schools, they continue studying in prison. Now, the textbook distribution as of yesterday was at 57.5%, call it 58%.
Now, what happened with this challenge of textbooks is that the publishers were owed about 11 billion shillings by government. Now, this 11 billion shillings was a pending bill arising out of previous distribution of previous books that had been procured. So what happened is the printers refused to print the grade 10 books because they had not been paid. So this delay that affected grade 10 books did not arise out of issues relating to grade 10. It arose out of debts that had been incurred by previous distribution of those books. So what we did, we were able to get 5.6 billion out of the 11 billion, which we paid them during the second week of January, and therefore the printing started and distribution started. So we plan to complete the distribution of these books at 100%, having one textbook per learner per each learning area by the first week of February. That's next week. We'll give further details at the end of this week how far we are. So that is with respect to issues relating to the transition of grade 9 to grade 10. On financing, Article 53 of the Constitution provides that we should be providing free and compulsory education. Free and compulsory. We actually sometimes forget the compulsory part. And this is where we are saying and telling the parents that you must work with government to ensure that your child goes to school, and government must ensure that we have free education. We're coming to discuss a little bit more. Under the government capitation, the approved rates is the free primary education is at 1,420, junior secondary is at 15,042, and secondary is at 22,244. Those figures have not changed, despite the various statements that you see where people are saying that we've reduced capitation. Capitation has not reduced, it remains at that policy level. The problem lies elsewhere, not at the issue of the policy of the amounts that are provided. So that has remained continuous from previous years. Now, in the financial year 2025-2026, the education budget is at 702.7 billion, which is at almost 28%. The 26-27 is almost at 727 billion. That is a proposed, which will take it to about 30%. This is already above the international standard that requires that we should be at 20%. So we are already 8% above that with the 702, and still we are having deficits, as I'm going to demonstrate just now. Now, for the financial year 2025-2026, and I'd like members to take note of this slide, we have 3 columns. The first column indicates what we require to meet the provisions of Article 53 in order to be able to give free and compulsory education. For primary, we need 9.7 billion. For junior school, we need 49 billion. And for senior school, we need 76 billion, making a total of 136 billion. What you allocated and what Treasury allocated for primary is 7 billion instead of 9. For junior is 28 billion instead of 49. And for senior school is 51 billion instead of 76, making a total of 87 billion. This is what is budgeted for. This then gives us a deficit for primary 2.7 billion, for junior school 20 billion, and for senior school 24 billion, making a total deficit of 48 billion. So what has been allocated is 87 billion. Ronga jonka moro mintiere mano en jatend migawo mochung' weche mag somo Migo Sogamba mabende twagi jod bura e romo mar gwenge mag Naivasha e county
mano Nakuru kotende kod chal mano mar somo mano ka sang'wen oseromo nyakoro Gajwang'. Adwaro mar mondo mako yo matin ka na duogo pod antiere ka Gilary Onyango gi Chris Owala mabende biro bedo kwaneno godo moko kuom weche mabende otwake kotende kod chal mar somo figures kwana mabende ochiwonwa kanyo nyakoro Gajwang'. Wabiro bedo kwalose achiel kachiel wako yo matin ote magi bende aneno kik dhi mabor. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, Tich Ang'wen, Saa 1:45 otieno. Kik bai. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok Saa 4, Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka Saa 7 wang'e e chenro mar Chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' Tich Ariyo, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e Chal mar gwengewa. Tich Adek, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha wacha. Tich Ang'wen, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' Tich Abich, Waloro Juma kod rowere, Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche mag gedo chunygi. Kongo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni.
ime koda twak marwa e chenro mano mar mbaka oromo kapok nakoyo matinya koromga jwang deten migawo mochung' weche mag somo Julius Ogamba noloso kanyo kotendre kod chal mago mag sikunda hinya ma bende norwako nyithindo mantiere e grade mano mar 10 wacho nyaka sani kwan atamalo 96 mago mag jopuonjre osedonje sikul ka bende wacho ne jumbe mabiro en mana gino mar piny owacho kokadho migawo mochung' weche mag somo ni kwan atamalo 98 nyaka 99 biro bedo kariwore koda sikul wacho kanyo ni C1 kwan atamalo 21 C2 kwan atamalo 23 C3 kwan atamalo 31 C4 kwan atamalo 36 manyiso ni kaluwore koda nonro makama chal ka gima C4 schools ema bende nyithindo nodonje e kwan atamalo mang'eny akiani king'iyo calculation maths makamano nonro makamano nikech ilare ang'ini mana ng'adi kapok nwadhi e Ogamba diwach nang' yieri kodgi koso statistics ma jatend migawo mar puonj ogolo no an gi pacha taneno ka bit opogre kod gima wan go e ground pacha wuon kanene nere ni en statistics mana ma nyalo bedo ni okaw skunde mag C1 gi C2 but skunde mag C3 gi C4 ema nyocha nigi challenges makata kirango skunde go ng'eny gi ne iwacho ni onego bed ni inywako gi kamoro achiel mondo ka koro giyud teko mar numbers mag nyithindo monego bed ni dhi kuro nikech pogo somo e kind STEM gi social gi arts ni nyo omiyo jok mang'eny paro ni kama somo nyalo betie maber nyalo na bedo C1 gi C2 koro jogo ema nere ni nyalo bedo ni nyo gichopo 96% no but 36% e wach mar C4 to an gi pacha wuon to kayie nikech ang'eyo skunde mang'eny ma kata pok ochopo nus mar nyithindo mane gibedogo e classes mamokogo mbele kanyo akeno wala korka ini neno nado kwan makamano kiwacho ni kwan atamalo 96 mag jopuonjre osedonje skul gi nonro mago mag C1 nyaka C4 Sharon anytime maji transit ntiega fallout nimekonya ka lwar by the way side lwar no nitie gima ji lwaro ji oko mopogre kata kiwuok e class 1 grade 1 kidhi grade ng'amo chako ECD kidhi grade 1 yudo ka namba nyaka dog chien naturally ki idhi i grade 1 nyaka grade 6 yudo ka nyithindo dog chien i class kiwuok i grade 6 kidhi grade 7 namba dog chien kiwuok i grade 7 kidhi grade 10 namba no ok nyal chopo 96% kata ka ondre no gima kodro timre perfectly jonyuol ochulo fee kaka dware school receive nyithindo kaka dware maonge barriers gi still we can't achieve 96% but kiduogo rango gima migosi Ogamba wacho o contradict gima ni gweng nitie skunde manyalo kwano ni kata kidhi Alego kacha nitie Mwera High School, it's a big school ma struggling the numbers kidhi Malomba kidhi skunde go kikwano skunde day schools te gi struggle go enrollment to gin C4 C3 gi C4 nugu tab maduong nikech nyathi madwa timo STEM ok bidhi kama onge laboratory kicho no kalo luongi mangu kinyithindo mariek gi be maonge gioki family manu yuto gi piny koro ok inyal join mangu ibo dware local school to local school gi benjo ket ma local school nito bedo matek manyaka koro chopo ni koro ne giweyo ni the principal nyalo loko manyuoli yako bedo mayot but mar ariyo nitie problem mar school fee mar adek nitie problem mar placement nyathi ma not place Garissa to nyathi ma Siaya ane the day school land placement not timre marach fee nitie uniform ma kata day school go oketo no inyiewo uniform i school kanyo nyathi ma bro dhi school no onge uniform to joka ngi uniform kata kantie to tin kicho bende mano stigma donjo kuom discrimination obe karana chal nade ma onge uniform to kwadwa ntino tim obed transition ka migosi Ogamba dwaro owacho maber no article 53 wacho no basic education is free and compulsory which mean nen gi mochuno nyaka nyathi som ten responsible mar sirkal gi janyuol to sirkal man gi duty no moten nikech iwacho ni sirkal man
en overall responsibility. Kirango skunde gi Sharon, jopuonj are struggling. Inche giwacho maber no gi skunde gi ok agine ka moko bro proceed kende nyaka gibiro riyo gi moko. To gi tendo midwa riyo gi moko seche moko yudo ka distance nyathi dwa wuotho chon ka dwa dhi skul ne nwanyalo wuotho long distance. Nyathi masani kido kito no wuotho kilometers abich skul ne modhi weyo. Koro framework mwaketo go intiwa igwenge nyaka ministry do rang kech Sharon tie ya skul mag jopuonj adek oda puonjo pathways gi te obro puonjo gi nade to CBC ni wacho ne demanding to adwa japuonj nego bed go more time go lana to sami bedo go more time in japuonj achiel matimo sciences itimo grade 10 nyaka grade 12 grade 10 nyaka to japuonj achiel tidwa ga follow gi japuonj moko bende kata mnapoko tiegore kaka courses kaka aviation engineering moko dwa timo pathway dwa timo software engineer odwa timo aviation inje poki winjo kata wacha aviation en gango tidwa ga ni dwa handle kore mion to buge bende poko chopo books poko bende publish publish kona malo prabich kwa dauchele mose so japuonj kata obeda kata ka gin atamalo prabich Sharon to pore mana skunde mege magila wacho mege C1 C2 si form mako mani gwenka kada books go learning pod onge to bende kotendre koda C4 ahinya nonro mano mar piny owacho nyakoromga joni kwana tamalo 36 chope sikunde mabende maneno ka en kwana tamalo mang'eny kipimo gi C1 C2 gi C3 notimo turbin e sikunde mopogore nyakoromga jwangi koro gwenge magwa mago makaluo ma en report mabende Simfros Okinda notimonwa kaluwore koda chal mago mag skunde mago mag C4 mantiere alwora marwa winja nena e kinde mabende koro migawo mar somo to ni skunde maket kod magi jopuonjre osedonje. Chenro mar rwako jopuonjre skunde mag senior igeno loro ayanga e giko jumani. Kata obedo ni nitie ripot e skunde mar rwako jopuonjre mathoth moyo kwan mowinjore, moko skunde mag C4 to ywagore e wi kwan matin mar jopuonjre mosedonje skunde go. E kaunti ma Siaya, skund sekondar ma Kabura kod mano ma Mahero, nyaka sani semana rwako jopuonjre 4 skul ka skul, ka gijiwo jonyuol mondo metero nyithindo gi skunde go, magilero ni omeo gi mwandu mag somo. Wan gi facilities maber manyalo miyo somo mar STEM kod social sciences mondo chiw e yo makare. Wan gi laboratory, wan gi jopuonj moromo maber manyalo puonjo those pathways fairly. Jopuonj gi koro ywak ni kwan matin mar jopuonjre ma giyudo otenore kod weche mamoko kamoting'o chenro ma sirikal notiyo godo e pogo jopuonjre skunde. Nyalo bedo ni chunygi mang'eny nyohero sport to jogi to ng'enygi to ng'enygi nodhi mani national schools. Mae moweyo day schools odong' ma onge nyithindo mang'eny. Komachielo skund sekondar mamuer moting'o jopuonjre madok pacho kod mago madagi skul oyudo jopuonjre 35 kende kata obedo ni gigeno yudo jopuonjre 135 kende. Pod wan gi space mar nyithindo 100. To kata mana mohingo kanyo pod wan gi facilities manyalo accommodate more than that. Kata wanong' mana nyithindo 200 pod wanyalo accommodate. Keche wan ga very big dormitory kachacha. Ma nyithindo koro moro cha is empty. Koro nyithindo go pod wanyalo accommodate. Kata mana gibed ni gin jo day kata gin jo boarding. Kata boarding ga wanong' mana over 100 pod wa accommodate. Japuonj maduong' odok ne skuno kolaro ni skuno osebedo kata maber e piny madongo kendo jonyuol ok onego luor tero nyithindegi. Wan gi mean mar 5.7. Ne wan gi 32 students. Out of 32, adek kende emne nigi D+. Waonge E, waonge D-, modong' gote nochako C- and above. Kamano bende St. Patrick Segere bende ywago nok ma jopuonjre mosedonjo kipimo kod geno mane gin godo. Aparo ni kendo be gimodwa chandowa nayudo ka nyithindo manomiwa through the direct portal moko no wayudo ko transfer odhi e skunde machal C2 moko bodhi kata mane C1 mbele kono samoro sika ber kobiro bedo gi policy ni kama ne iso ketie cha kabete mibede kik chiw thuolo ahinya mar loko nikech kiloko to nitie skunde moko ma biro dong' nono. Ngalambuor ma en jatend skul no jiwo jonyuol mondo ter jopuonjre skul no kolaro ni kony mowuok kuom jaod bura margi omiyo jopuonjre go nyalo chiemo maber kata kapok gichudo.
ne mjumbe osapotwa nyocha wayudo chiemo e yor bando to gi oganda to gi mo mar chiedo. Koro miyo wanafu kabisa maseche mwawuene wanyalo miyo nyithindo gi chiemo, wachwako ne gi chiemo manokelgo to gichamo chama. Miyo admission kata gibiro gi uniform kende to kwan gi wasiwasi ahinya nikech chiemo to koro nitiere ma ginyalo chamo. Koloso odiochieng' manyoro, jatend migawo mar somo Julius Ogamba nolero ni migawo no biro neno kaka itimo skundego mani kod kwan matin mar jopuonjre kaluwore nitiere ni moko kuomgi nyalo nimo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakorongo jo magachala mago mag C4 schools mabende jatend migawo mochung' weche mag somo noyango kanyo ni kwan atamalo 36 mag jopuonjre oserure koda skunde makamago. Chal mane ground to pogore Nyakorongo Joang koso dibed ni en gwenge mago makaluo ema samoro jopuonjre pok odonje kaluwore koda ywak mago mag jopuonj. Mana mapiyo piyo achako dede nikech wala neno ka idwa loso mana mapiyo kapok adhieri lere. Dibed ni chal mane ground koso skunde mag Nyanza gi ema samoro no ji ok odonje jopuonjre. Sharon, skunde buket go te ai gwenga angegi maber to oken skunde go kende kata kidhi Kisumu County pod nigi shidano kata kidhi mana Kisii nigi shidano. Koro gima ministry edo timo gima japuonj temo wacho no ket chik ni nyathi kinyal move. Ing'ene sirkal timo placement yo makankare, okinyal timo placement with artificial intelligence ti expect nyithindo go no dhi kanyo nikech nyathi moro no performance kata pod nchwa grade gi nikech one meeting expectation, one exceeding expectation, which means nyathi one national school kaka wacho C1 nikech sama wacho no onge grading to wacho no onge C1, onge C2, onge C4, onge meeting expectation gano yudo kala ma onge no that level, but that's not yot nikech nyaki grade ji. Koro gima sikala do timo ka en giwacho adier mondo ji obed piny adier maduk mantie kende nyithindo mang'eny gima gidhi rochre nikech wapando gima timore to wawacho gima opogre to nyithindo gi wabiro wacho ni wadhi maber to ganda mang'eny to dong' chien. Koro an aparo ni wach somo ni to konego watugo ahinya nikech kata kidhi skunde wa mantie mege C1 go gin gi jopuonje mege beyond jopuonj mandigi TSC be parent ema duogo chulo. Koro iwiro ni parents ni pod gin C1 ka pod gibedo tax, pod nitie iluongo no extra tuition mido gini na year janyuol achiel chulo 10,000 per child for tuition. Ido gi school ntido ka mondo idonji school nitie gik ma kondik ni barua to kati man kichopo mondo ichop ki office mondo koro gin kodi dhi dom kata kodi kodi dhi class nitie japuonj moro tero mama moro tero nyathine school moro Sagungo okwayo fare kech odhi gi pesa moparo madongo kichopo to orumo go onge kitim nyo ni nitie ruling moro mano tim go high court ma Siaya mano keto ni nyathi orongo ben donji school day school chiemo kono tam nyathi dhi school ke Sharon sema ko dalu umakre school fence imupogi gi school kanyo che di primary the next primary ti di chiemo dalau ti duogi school sani ki cross kocha ti kwero ni koro kinyal dhi chiemo dala ichimi school to difference en 15 ora lo piario omenda mang'eny koro miyo iwe di school to dalu makre school madi di somo ti dogi itin jomo kata ogelo nyalo ti la riero wacho ni jomo kuma ne somo ko tingo nyoyo nyoyo ne medi go ti somo di modi ko chopo sat lunch to ko chopo diam ti duga to keketo school no bed free ka minister wacho then compulsory to waket walegeza ken school mone gwa chul gimo janyuol kel ta yien janyuol dhi ti school to bed converted to bed chudo munyalo chudo kiketo no en mala hinya to wadhi kelo inequality mang'eny to
wadhi kelo conflict in this country imbele kama Tuwacho ni education bende is an equalizer. Tan manani akeni achiel nade bedo nade. Koso nikech koro CBE ma e pioneer class ma bende koro donjo e senior school grade 10. Nikech kaka wamenye kata mna kaka jofuambo. Dibed ni jofuambo bende okosebedo kwa menyo kata mna kaka 844 di nadonje sikul. Koso wang'ni e mana nantire jopuonjre mathoth mosemo. Koso en mana gima osebedo ka timore. En mana nok mie maino. Akene ne machal na. Adier mantie. En ni jogi orocho plan manintie manonego beni timo CBC. CBC in the original plan kaka no kete nonego beni skunde teromre. Manonego beni sirikal tero resources e school machalre. Wach mar C1 gi C2 gi C4 gi ne onego beni onge. Manonego beni kugoli kidhie school machiegni kod kama intiere. So yudo thuolo mar kakinyalo somo kanyo. Ma school masani waluongo ni C4 ni onego beni entie kod rang'iny mamalo in terms of resources and everything. Ke jopuonje dhie in the same colleges. Onge pogruok kama jopuonje ok dhie colleges. Gima kelo pogruok ka koro en resources and then kod nyadhi ma koro wamiyo skunde moko ma betiegi. Koro yudo ka mano ne girocho makoro waduogo kendo kod idea mar C1 makoro giluongo national school, and then koro waduogo kod C4 matiende already wa create classes in terms of gimonego beni betie. Gimomiyo ne nitemo gol mano, it was the issue mar competition. But wadoga ne chien matin so that we get to wayud kaka wanyalo understand gini maber. Achiel CBC kanokel o assume ni nyathi ka nyathi onego beni tie kod unique talents meke. Koro unique talents tiende niya ne an kod Mr. Walaka kata wayudo EE wate exceeding expectation ok ng'is ni waromre kod marks. Nikech pok ma Nyasaye omiwa ma jogi otimonwago nonro opogre. EE mara kod EE mar bwanani nyalo bedo ni ok chalre. Mane miyo koro placement bende in terms of schools mantie onego beni each nyathi bedo kod gimiluongo ni individualized education plan. Lakini gima koro waduogeni koro pod waendelea kod competition cha but wawuondo jopiny ni competition onge. Koro onego beni competition nitiere nikech kata mana jonyuol bende momiyo ni koro nage transfer de nicho achiel kuom japuonj macho ni janyuol golo nyathi C4 ka koro loko no dwaro C2 gene. Nikech en wach mar competition. To gomo competition no betie, competition bet kama. Adier mantie en ni kata kuonde ma dhano tiye nitie kod grading moro mimiyo go dhano. Nitie mana think courses ariyo kende in the mok timi grading. Nikech ng'en kaponi miyo kaka daktari kimiyo first class to ichaki miyo daktari moro pass then ng'ato nyal dhi kuom daktari moro ma koro ng'ato ka ng'ato nyaka bino kalo penjo edhi kalo penjo oro kikal. Lakini kabedo ni gine kata mana riemo ndege mwach mar aviation no either ni kalo penj oro kikalo penj. Onge ni nitiere jariemb ndege ma first class kod jariemb ndege ma second class. Kwase wacho kamano korido ni challenge mobedo go ka maduong bedo niya ni kwase duoko competition janyuol to wacho ne ni onge competition then mano bedo challenge moro mantie. Mar ariyo Samuel Oseni waloso about C1 and C2 to ingeni nitiere private schools at the level of primary school bendo sebedo mang'eny compared to gima koro gimayo kata mna numbers kuom jo or public schools. But the private schools gi samagitimo investments make gi ok gilos secondary schools make gi. Matinde ni piny kae bottom ne duong lakini koro samidhi donjo secondary school to koro otin kech everybody temo ringo ni mondo donj kuom skunde mag migao mag piny. Koro kamano is another problem makoro kendo bende betie. Gimoro makendo bende pod chendo ka nitie gimiluongo ni devolution. Nitie part mag education ma devolution okawo to nitie part of education ma national school okawo. Koro neno kama chakre kar ECD kanyo wacho ni pesa ne onego beni wuok e devolution. Neno part of primary pesa ne koro wuok e national government.
part of junior school, pesa ne wuok national government. Okay? Now, the other thing, makoro kendo problem no kachendo ni, ochendo kama. Jo junior, neno duok ni mundo bed under the head teacher mar primary school. To gin giwegi ok gibelieve ni gin part of that junior, nikeche gifeel ni ja head teacher mar primary school ponono onge kod qualification marom ne gi make gin kech ngat mapuonjo junior wacho ni kod degree but japuonj mar primary for a long time ne ja P1 those are to koro gi say upgrade gi move to that particular level cross serikal ne temo mondo migi autonomy mondo buok gino obed kama ntiere ma in fact even teacher unions ido ka jokupet monego ben deal kod jo secondary yuare mondo okaw jopuonje makoni but jo moko kato do e side mar nat kocha kodo kamano bende is a problem koro gimoro kendo mabe nyakwa penjre chal kama dan nyithindo nyore mu school ka e form 4 KCSE karomgi think more than 60% of them are below the entry level then penjo chal kama samiketo investment mari wach kena ni inyeo dheri moro tiketo ni mondo ipidhe mondo neka kodhi pachi en ni kinyiewe kata 20,000 to obro miyo ohala or faida maromore kata mana kod 60,000 bang' ndalo moro machuok bende wapenjore wan kaka oganda ni pesa ma sirikal ketonwa kuom jo skul gi to omiyowa outcome mane or omiyowa benefit mane nikech iyudo ka sani watimo gimiluongo ni program based budgeting tiende ni gimoro kama sirikal okete pesa ne nyako ne outcome mare yani faida ma en go mondo move the next level but beta ni wachiwo pesa e skunde to outcome nok bede ino kama mane mido ka ng'ato ringo mondo ter nyathine C1 or C2 nikech ofil ni kache kama investment tiye but sifoka investment mare ni pi kata laboratories gionge go dekin mama kakena wala mane minyalo medo keto gimane saro ni kidogo rango gilo wachono make sense to kidogo matuti yudo ka ntie barriers mang'eny matamo ntiwa somo kichwa luongo no investing in a school education but pod waketo koni to wamaya gi koni nikech kirango gimoro boarding school ni mondo wabed gi quality mwa wachacha nyakwa duwe with it boarding school so that nyathi masomo igweng kacha obed same nyathi masomo Nairobi ka because infrastructure koro bedo machal because semo kido ka ng'ato dwa dhi boarding school oluongi mango oluongi alliance fee ken gik midwa donjo go e class Sharon en 80,000 idwa admission megi jopuonj dwaro e school ka yaki fee okichulo fee ni be en onywenye malo nikech ni wacho ne en C1 wacho no kokinyal to gol nyathini ka moingi itero kamoro kech koro in that high cost school okinyal then too nyakwa nonne matut nto schools unatimo nonro moro nyocha machiegni kod elimu bora machiegni higa mokalo ido no primary schools ma Kisumu ma municipality go te kichako Memsha, Victoria, Lake Primary, Kondele Primary, Migosi gicharge admission maktina lefa par kile keto nyathi school to admission charge admission icharge ikata kwa minyo uniform gin school moko primary school iteri nyisi de nyew moko what school inyewe school ka yakenya tinyal bed admitted schools gi mokido no lunch program oketo gi Safaricom to gid ka gidwa ma Safaricom cha kich be imtin koro gidwa magi control gidwaro magi chulo michulo man ka Safaricom wacho ndwa iskundi gi reject that thing gidwa no gin man koro gima hinyo jonyuol mamiyo education ok en bedo kama dhi eno school when in the hands of profiteers head teachers man kanyo they are protected the ministry gudhen jogo koro when the minister wuoyo minister gima wacho opogre gima timore school nikech schools gite kirango pesa magiyudo sama wuoyo ni oket junior primary school income omedre megi primary schools gi income omedre to onge audit mitimo schools
schools gi japuonj tiyo gi pesa an awuon aso luwo school mani next home ma ng'ato ochamo pesa school to bedo transfer to another school to kiluwe to kendo bedo transfer to kindiko letter kata ministry ok duok ni response koro pesa malwar diere moni wan no gombaka go Sosion former executive secretary Manat no agree ni the reality en pesa ntie school kakitiyo go pesa a problem mibadhi so mibadhi ni emanyak wa deal go then jatima dhier cha oyud haki ne to bendi paro ni piny owacho chako deal kata mna kedo kod mibadhi mantiere sunde piny owacho ok nyal kedo gi mibadhi nikech jomo keti kidiengri go moko gin jo mibadhi so piny owacho kit kata kirango nitie kata sina director of education ka mane on go mibadhi boso kata interdicted odoke kendi tich kito keti Nairobi ka en in charge of a senior position koro yudo ka gigo timre koro en gi joge yudo ka kidi ka TSC iwacho no one of the TSC senior regional boss en mon rango skunde kaka Kisumu go skunde ma lucrative gwe oluonge no blue chip schools gini all gini kide Mombasa school mane belong within the municipality chon local authority gin schools ma gin public school but they are privatized so kidwa bedo ni ionge goto nyathini kinya somo kanyo kodo ni nyathi od gin but Ememsha od gin but Victoria od gin but Lake to konya donji Lake bosom kich won gisema ko nja teach e odni koro en odrango school ma chip Nyalenda ema nyala afford to give those a public school koro the government ongeyo gini to government turn a blind kaja japuonji uso uniform school to uniform ni iketo condition nyaki nyewe kacha modibena kaja japuonji wacho no dwaro desk. What is the problem cutting desk abirogo if in the case it's a desk kabirogo desk no iriembago kidi schools mege secondary schools gite fee structure ntie but ntie michulo japuonj class teacher every week every month makama kage kanya ngeni duto to bro bedo kwa gogo dombaka neno kata mana ka jopuonje bendo sedonjo ka nik ka wuok rodi owacho njatin migo muchung neche mag somo Julius Ogambo kony gi gin kaka jopuonje mago mag day schools nikech giwacho ni gikore gi tich to jopuonjre to ngaka hiyo matinya korom ga jwanga dogi moko kuom ote bisebedo kioro kikidhi mabora. Machigni nyakoromonga jwange chenro mar Goma Owake Wok tich akelo ni mix mokwe kaito tichario Reggae Owake yani tunaongea na Majar Rastafara Lafu ticha dek nyakoromonga jwange akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani Ticha Ngwena is kama nene yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Kuna magojong Friday sukuzo wake. Sapara kidaka paga beat nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic yani ukipenda mzee kijana. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' ticha dek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo ticha ng'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimilongo ni Ben Yawa. Watimo proper record keeping. We get the number of stock we go to monitor even mortality, and we also want to manage okay mora manyalo interfere again
rech manyalo chamo rech moa oko kata manyalo chamo chiembe. Koro wakata course manyalo Ticha Beach kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni metes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ne ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Boy Handsome Mandawea Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokolo Instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya Gudi. Kawa wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Nyakorom gajong machiegni kende e okang' mar ariyo natemo somo moko kuom ote mabende sebedo kioro kadhi nyime koda chenro ahinya kalura kod thor wach mabende wantiere godo. Ote makamago nyakorom gajong abro bedo kasomogi ioro gi lai mago te macho karede ka uchiel nono bende wantiere mbui mago mag oganda. Asema ne ote mano mar maka Kumu Junior iwacho ni oyawre Sharon nitiere Kirindo Kasgunga Mbita ineno chenro makare kabisa. Paro mintiere godo iwacho ni sirikal onego ket somo nono e day schools. Nyisowa kanyo ranyisi mano mar jod bura Ndindi Nyoro ni kanyalo keto ni ichulo $500 e day schools. Nyiso ni national government nitiere kod nyalo mar keto somo nono maonge pesa michulo. To bende iwacho ni pesa mag basari onego oket e agulu achiel mano mar somo. Ruth Nathi Ochieng wacho ni sirkal owinjo control kaka iloko sikunde de jopuonjre. Sikunde moko hinyre ni mar jopuonjre nok ka moko to dhuro gi jopuonjre makata facilities ok romgi. Chiemo bende kore ni midhiero. Wacho ni all schools should be given an equal opportunity mondo somo obed maber. Taparo ni mane paro mabende wenda bende nitiere godo kotendre kod mano. Karo gini okang' mar ariyo welo mabende nitiere godo wala kanyakla koda Onyango mano Hillary. Nitiere wach mabende jatend migao mochung' weche mag somo no wacho kaluwore kod kepo mago mag skunde mopogore e gwenge magwa mago transition kuwuok e junior kadhi e senior. Wacho kanyo ni skunde mantiere North Eastern oseroko kwana tamalo 99 mago mag jopuonjre. Kenya Western en kwana tamalo 97, Central bende kwana tamalo 97, Nairobi kwana tamalo 95, Nyanza kwana tamalo 94.6 ka gwenge mag dhowadh nam chumbi manang'iyo ni emantiere koda kwan matin kipimo gi jowetegi counties mamoko gintiere koda kwan atamalo 89. Aya Frederick ineno mane okang' nade? Hillary Mos. Yeah. Numbers go aparo nego warang gi kendo nikech adier mantie North Eastern capacity ne mar yudo 99% of jok mose enroll to kapar ni nitie. Nango. Gimio kapar ni nitie nikech midhiero Samuel Oseni ngaji gigini ne gichieng maliyo nitie North Eastern matiende ni dhano wuotho kawuok e kidienje achiel kadhi e kidienje moro kadwaro pi kod gik ma kaka ginyalo chiemo kod kaka ginyalo dak. Koro wacho ni jogi nyoyudo thuolo mapiyo mondo giter nyithindgi e skul ok en gima bende anyalo yiega ahinya. Lakini kod ing'eni numbers kosemi jatend migao to mage numbers manyalo bedo ni tiyo. Adwaro ni mondo wang'iye kama kendo ni kaponi numbers go nitiere adier kaka iwache kaka onego bed ni bedo no to sirikal wuon ang' mamone mondo koro ka opportunity mondo one kaka o levelize kaka onyalo kelo resources madware nikech neno ka iwacho ni dhano se enroll e school 99% tini wuon kendo ichaki wacho ni buge moseore school ma jogo dhi somo en 56%. Koro neno ka koro mano koro kendo nitiere deviation moro around gima onego bed timo no. Koro neno ka jok mosedonjo demand mari kod supply mari okromre. Matiende ni nitiere namba moro kanyo ma onego bed ni chaki ng'iyo kendo. To wacho ni pia nisetero pesa nus mar capitation
to higa mokalo ok ne nitiere capitation ma full mano bende ok nyal bedo nadier nikech ok inyalo wacho ni ioro capitation ma higa ni to gowi manyocha in go last year to ok ne nioro mano bende nyalo bedo ni rocho ratich jopuonje nikech jopuonje gi gibende sama giran skunde gi giholo to gibedo kod gik moluongo ni pending bills marocho kaka gik moko itimo. To pending bills go bende mosebedo kar mana ka inyo bad migepe mopogore opogore nikech pending bills mago mag jogo chapa mago mag buge ni neno kanyo ne mana siling bilion 11 nyaka sani sirikal nosechulo nus mare ma koro nomiyo kata mana kembe magoyo chapa buge nosechiwo moko kuom buge ma bende gintiere kod geno ne juma mokwongo dwe mar 2 buge biro bedo ka osechopo e skunde mopogore opogore. Sharon, kwarango wach somo ni aparo ni timo kuntimo miss the point. Kech warango somo ma nyithindo ma waluongo no normal or something ma onge disability, onge ng'ol. Nyithindo man disability, man go ng'ol oko ka. Ma government focus giduto onge kuomgi. In terms of nitie grade nyithindo mecho timo penj grade up chiko. Ose ni grade aparno. Nyithindo go timo penj ma onge book ma student. Kech books ni bedo produce a year kagi proceed. Buko chako ini grade 1 book okelo book ma grade 1 work in grade 2. Koro ini isomo higni ochiko ka ionge reference document mari majanyo. Koro japuonje mabiro to puonjo to in as nyathi ionge resource minyalo braille minyalo somogo. Koro gini muko nyithindo man ng'ol sombgi. To kata irango kuonde ma nyithindo man ng'ol odakie kata man skunde man cha visit moko iri nyathi kata skul mono Mbaka in Kano. Mido ka nyathi man ng'ol kaka odak e skul no. Emo miyo kata compete ok onyal compete. Koro insana gin the discrimination and double discrimination. Stigma kech in ng'ol sirkal bendo keti on the sideline. Koro resources ma wegi kata kido nyathi man primary man ng'ol many in a boarding school. To oyudo less money kech kini boarding sirkal wacho no mi pesa mar 20 mar capitation mang'eny. To yudo ni primary mi matin podi mi 7,500. Makinyal tiyo tije in ng'ol mono be ni mi pesa mang'eny kech needs ni ng'eny. Kigero classroom migero ma nyathi man ng'ol Sharon upogre classroom ma the other parts. Yudo ka nyathi onge gik mang'eny kit ng'ol en a problem community mo aye. Koro kecha timo nono yudo ka nyithindo gi no chien kabisa kata wa sombgi result e gol ka be wawinje data man nyithindo mar ng'ol adi obedo integrated school ki data ni obedo discuss to pesa di maybe be improve nitie skunde mege primary school man gi nyithindo man ng'ol be wawinje data gi no pesa di midhi miyo gi iskunde gi me wacho ndio dhi miyo asiringa 2,300 de mede to joka timeda chopa di kich needs gi ng'eny kata kirango emiyo awatemo wacho kama Sharon basari duto onego gol kich government chiwo basari and elimu scholarship ale Jomo Kenyatta Foundation mimi entiendo CDF, NCDF, chiwo basari. County government, chiwo basari. Ogol gino giko ni koso? Ogole duto, oket pesa ni school, mondo discrimination o aye. Nikech kionge ng'eyo ng'aming'e CDF, ok nyendo basari. To school nema discrimination okwan bede, nikech dhano dongen mana macho. No, okmiye basari. En obedo funded from the ministry. No school yudo pesa from the ministry, nyithindo somo. Te. Nikech okwanyalo wacho na society, jomoko yudo basari, to jomoko koyudo koro in ok yudo basari ng'ato dibedo piny to decide your fate ni in nyathi Hillary ne ki support wa politically okwami basari in nyathi Sharon in our supporter wa mi scholarship for 4 years so then in yonge needs koro in skundi orumo kanyo koro mi watemo wacho mondo wawe yuarok moko mang'engi pesa mantie Kenya isen oromo ntino somo wa channel the right way. Government will supply books, government will play teachers, government will new chiemo, nyithindo donjo school, nyithindo somo. Kidwa the private school, koro the won idwar
chul private fee kaka an independent Kenyan manyala afford makudwa public. To public the same way kata mana health mwachoni. Kwa keto njo serikali duto itie the public hospital. Kina government worker nika tie the public hospital because it's a contradiction. Ka government can teach chulo nyithindo moko fee jema tii paracetamol jema tii senior government level chulo on their private schools in the primary school for this nyithindo moko. Kuro means no wakao public money to support go private Kenyans to discriminate go jema needy. Kuro watemo mando watime equality waket pesa school manyathi kono school to teach somo okun poverty majodala biyo miyo okisomo. Erokamano ahinya hakeni korka in ilere inene yo machal nade nikech nitiere ga paro mabende nosechwal e kind thuolo mokalo to ng'eni chike tilosi od bura maduong' ma pacho ka mar mondo mi nywand bursaries gi nikech bursary chako chiw kiwuok e gavana kidhi piny nyaka MCA. Akeni inene nade wach mar bursary ni dibed ni pok mar ok chiwe yo makare paro mar nywande inene yo machal nade owala bende rokoro golo paro machielo mar mondo mi tere sikul ochiwe kacha maonge dewa. Adier mantie en wach mar mibadhi emilio ka wach mar basari ni nitie. Government oketo budget e kidienje adek. Nitie pesa maduong' ma 84.5% ma national government kao to timo go gige, and then nitie pesa madhi e county government miwacho ni about 15% maximum, and then nitie pesa or minimum, and then nitie pesa mokoro wacho go ni en mar equalization fund. Okay, koro gima sirikal timo en niya pesa ne mar 84.5% cha onego beno kao 2.5% to kete CDF. Koro gimotimo en ni kar mondo wacha ni pesa modhi e Ministry of Education en pesa makama wang'eni 1 trillion donje education to wabed satisfied go. To dhiyo chiwo pesa matin e education wawinje ni en 100 and something billion ka. Okay, masani wabunge nyokalo mana 87 billion kende with a deficit of chiegni 40 billion maonge. Ae koro chako keto koro gimwaluongo ni patronage kod kisungu mido ni oketo kuomwa koro midhiero mar kwecho nikidwaro ni mondo los giri moro nyakidhine ng'ane tigo i picha kidwaro mondo idhi ng'ane nyakidhine ng'ane. An gi pacha wuon CDF onego weni thuolo mar loso gik mopogre kod weche mag school infrastructure obed under the Ministry of Education fully. Or kotamo Ministry of Education to Ministry of Education will deal code learning code quality assurance to Department mar roads infrastructure and everything to deal code gine ne milongo ni ma deal code budget mar school zo nikeche wach mar poge kidenje ni emido go ni ngato dwaro mondo bed gi basari nikeche motivation mane mang MCA no bed go no wacho no medo bed gi basari ne moro women rep bed gi basari ne moro senator be nyocha ywak no mie basari ne moro mondo nene ground kucho MP bed gi basari ne moro president bed gi basari ne moro Ministry of Education bed ko basari ne moro scholarship bed gi wacho ni jo corporate social responsibility ni bana nyaka uduogu support education mar gik ma dhi mbele to mano koro yudo ka koro duogo bed ni en challenge maduong'. Gima benya kinge nitiere interest ka mabindu dino ne sirikal mondo finance education to 100%. Aparo ni jokma bende wacho ni okay wacho onyalo bedo bank onyalo bedo corporate mabende wacho ni they are sponsoring some children within the education system could be part of the people mabindu dino ne sirikal mondo ki finance education fully. Kachikal sirikal of finance education fully then opportunity gitiyo gi gino in other things maybe marketing, fundraising and other things. Yiro kama ne makoro giro go ka gidino ko gino tibro an opportunity kala go gitine tertiary kama kori dware support mang'eny or university but piny kori to gocho nigi gintiere kodoka most of the people within that bottleneck and I also want to concur kod Mr. Walaka any sirikal ok ngi katamna wach mar nikech ineno pathway ma CBC ni nitiere group moro manyo nego beni donje TVET
makata san to wacho kan ningo nego benigi donya 100% e secondary school ni proportion mane makaro donje TVET nikech nego benigi proportion moro ma wacho ni to pathway mar academic no to baro undasi wadbuku pathway malwedo gin ji adi kech ok wawinj numbers gi ka mar jok man kech TVETs are also struggling. Government to get a lot of infrastructure. Jok madhi kuro bende onge because of barriers mokmando manti. TVET sani kata samalo seni ni free. But no kata mnaka jorangue TVET marangwe bende na iwak sigara no atemo nege nikech negi admit ji mang'eny thousands. Sani gin mana 200 kende. 200 koro nikeche pathways kaka gik moko timre mirango go gino iwacho ni only go beni wang'eyo ni sani sirikal wacho no ke jok manyo feel ni I don't know that there's not meeting expectation or approaching expectation maybe that category gino kono go benefit no gi school ginyok ma probably agitegno maybe gik moko mag lwedo or something titero gi kanyo nikech adier mantie eni jog lwedo go most of them gine mabege drive economy mono go benira ka gik migidhi but no ka focus on issues mag TVET gi bendeti bendetin bila regi wachini mogi kan no ka thulo bende ng'adowa tin so wach mar education financing ni nyakwa ng'iye motegno to jopiny bende sama wadhi kata wach weche mag budget gi weche mag planning very few people talk about education in terms of learning and in terms of improvement gik ma jopiny rango jopiny odich gi hardware to hardware go samoro do not even contribute to the outcome of learning mawango mana dier makende howala gi wach mogik wach Sharon mogik en wach somo wa nyithindowa nyaka bedowa business nyaka wadil gi mibadhi e skundewa ando nyaka wach gi yo makare nyaka make sure board of governance or board of management mag skundewa okaw responsibility nyaka make sure the PS ministry okaw responsibility schools moketo illegal levies schools as elimu bora wabro kawo gi action moko wabro tero doho moko wabro ndiko the minister nikech wasotimo nonro gi pede Kisumu County, Mombasa, Nairobi, Nakuru, all these municipalities tido moko gi impunity of the highest level nitie joka TSC most of them proven support jogo nitie joka ministry machiemo kodgi koro samo weni wadwa engage with ethics and corruption on mondo pursue moko wa ombudsman mondo pursue kech administrative justice binya korang so wadwa range yore mopogre to gikone nyaka janyuol be wogoko bimiwa information kech kokimiwa information to kwa bing'eyo gima timre school okwadaki skundego to gima nyaka wang'e Sharon en CBC or CBE en expensive skunde wa mege level 4 ngengi bro loro si vacation gi ono get minister wacho maber owacho batoko wacho kako kaino wacho eleri wacho okuwe into jadima di vacation eno wacho kanwa dhi chopo 99 on enrollment mar which mean the minister is being misled so as a minister mar education ochak visit skunde ochak wuoth skunde gi one by one oyi data ne oket independent data mare monyalo monitor go because gima timre ni in Nairobi joka mi data information mopogre jo officers field officer CS onego bring the National Education Board form mano ayo form ostented county education board mondo bed go power mar supervising schools gima timre mondo ndik report mondo engaging stakeholders every month or every quarter. Hapa ranga ka jofwambo wana tijwa en goyo turbina marangi kapo nono ni weche makamagi okete tem katika mano weche mutendre kod somo to juma ka juma kaka TV maramogi chenro mar piny bakoromo kwa kos mano mar lose kendo goye mbaka mano juma ka juma ngeni thule mong'adowa mbaka to na mit nen mana gombo mara ni wadhi nyime mar mondo magolo doke it japiny katika mana ngeni kinde mabiro kalungu ubro bedo kubiro bar mondo mi otwagi jopiny ote ma jopiny oro gimor kod twak mabende na dhi mbele giwacho ni it's so insightful koko bana guni rokwana nya Ilario Nyango kanyakla kod Chris Awala mariro thulo mar twak kod nyikwara Mugajong okinyi makawuono na koronga juanga semo ng'ado wach chenro moko nyaka dhi nyime dakika boro
kapok oromo saa 5 mar onyango. Yie mar mon machike gi kanyo. Bende okinyi odiochieng' makawuono no kan kenda nan ka kod nyawadwa Joyce Oduor. Kiny bende chieng' tich ang'wen bende biro bedo kwa rango weche mopogore opogore ikete mane Ramogi TV e chenro mamoko ma bende biro bedo kaluwo Maindi. Orito masane ibed godo chieng' makare nyinga Sharon Ong'awo.